mondo mi ok duok piny omenda mitiyo godo e chulo sara. Yawre Kevin Osido ichiwo nado kinyi makawuono. Achiwo maber. Kendo en odiochieng' makare ma Nyasaye omiyowa. Machiegni twak. Erokamano. Super Churchill oyawre ichiwo nado kinyi makawuono. Achiwo maber, erokamano ahinya kuom gwela e budho makawuono. Machiegni oro. Yes. Nyakwaromoge jwang'in bende kaka pile ok waweyi oko e twak marwa. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako twak marwa kinyi makawuono adwani wawinja ne report manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino mane luwo romo makamano achiel kachiel ka entiere kar romo mar Bomas of Kenya. We wawinja ne monde. E odiochieng' mar ariyo mar galamoro ewi kwan omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotije mage osara ka ipimo kod yuto mage, jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango ywak ni counties tiyo kod omenda makore lach e chulo osara kendo weyo omenda mapuot ne weche mag dongruok. Averagely, we are saying that the county governments played about an average of about 41.9 if we look at the 3 years. So what we are saying is that the counties have not managed to stay within the legal limit of 35%. E report mare, Nyakango oyango ni kuom counties 47 ma pacho kae, counties 10 mokwongo tiyo kod atamalo 60 gi wiye mar omenda mag e chulo jotich. 75% of all your money going to personnel emoluments leaves you with only 25% for the rest of the recurrent and the development. That's how bad the situation can go. County Makitui tiyo gi atamalo 75 mar budget mare e chulo osara kod mbalang' gino maweyo dongruok gi atamalo 35 kende. Counties mamoko gin Kisii, Garissa, Busia, Nyamira, West Pokot, Machakos, Embu, Nairobi kod Wajir. Report makamano lero ni omenda ma counties keto tenge e chwalo chenro mag dongruok osebedo kadok piny e kinde ma omenda mag chulo osara kod omenda mambalang' to osebedo ka idho malo higa ka higa. And we can see that the personnel emoluments have been growing by the year. In 2021, we spent 176, and that is, I said, in millions. And then we went to 190 and then to 195. So it's been growing. E hiko mar 2020 counties ne oketo tenge bilion 116.7 ne chenro mag dongruok ka osara kod omenda mambalang' to ne omi bilion 176.3. E budget mar 2021-2022 counties ne oketo tenge bilion 119 e weche mag osara e kinde ma chenro mag dongruok to ne ochwalne mana bilion 98.4. Turbin mar Nyakango bende omenyo tend counties mapod chulo jotich osara gi register machon kata manual payroll ataro mar chik gino manyayo weche mag mibadhi. These are the counties that were applying manual payroll, that is outside the official government payroll of the IPPD. And you can see that Homa Bay was almost at 30%. Almost 30% of their payroll was manual. It was outside the system. Let's also observe the fact that when we do manual payroll, then that is prone to abuse and therefore prone to wastage. Omiyo rieko mwang'ado sani en ni migepe duto temanie Kenya ka manigi choko mar pesa kawuono koro nengo megi target mondo giting revenue margi malo. Ka gitingo revenue margi malo to percentage mar 35 ewi 100 dhi yudore ka onge ng'ama riembie tich to kendo kata mediji to pod percentage no dhi bede. Omiyo mana recommendation mwadwaro ni wa propose ka mondo wagodo kaka resolution. Moko kuom counties mapod tiyo gi register machon
e chulo jotich magi osara gin Homa Bay, Laikipia, Siaya, Marsabit, Nairobi, Bomet, Garissa kod Samburu. Galamoro makamano madhi nyime karomo mar Bomas of Kenya idhi loro chieng' tich adek kod jatend piny William Ruto. Jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango oywago omenda makore lach ma sirikal mag counties tiyogo e chulo omenda mambalang'. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Churchill kachiel koda Kevin Osedo winjo kanyo report mabede Chris Owino noloso n'odiochieng' manyoro nyaka sani koro ywak pod nitiere ni counties omenda madhi e osara kachiel koda omenda mabalang' michulo jotije mopogore opogore ng'eny ahinya kipimo kod omenda magiketo tenge ne dongruok. Nitiere counties mathoth mabende wach ni atamalo 75 mano mar omenda magichoko dhi ne osara 25 kende ema dong' ne weche mag dongruok. Ang'o matimore e counties magwa kachako kod Kevin Osido momiyo koro waneno ni osara ichulo mang'eny. Koro akiana wach ni chulo osara ema gikete maino margi kata ema gikete okang' mambele kipimo kod weche mag dongruok. Osang'o matimore? Erokamano Joyce. Gima timore en ni counties wa poko bet piny ma ong'iyo ni to eke gik moripo bed ni watimo kaka county manyiso ni services ma critical momigi gi constitution kata katiba marwa moripo bed ni gitimo gin magi gini to ere kaka inyalo timgi. Omiyo nitiere counties ma gise analyze kata gise bedo gi paro maliw kaluwore gi gigo moripo bed ni gitimo. Aeto ing'eyo ni gima wachoga en ni resources luwo functions kata omenda luwo tich moripo bed ni timo. Tudo ka tich ma counties keto mbele ok en tich kaka controller of budget wacho Madam Margaret Nyakango. Ok ging'e ni to pesa ma wayudo ire kaka pesa ni konyo jopiny mar mondo giyud services kata gigo moripo bed ni counties timo. Omiyo gima hinyo counties ahinya sani to en siasa marach. En siasa marach mabiro kaluwore gi ji mang'eny mimiyo tije. Iyudo ka kwa mfano wasedhi campaigns, wago campaign moyier governor. To governor wacho ni en ofise nyaka bed gi CEC, nyaka bed gi personal assistants kata 4 mag CEC, nyaka bed gi chief officers, bed gi advisors meke, nyaka bed gi directors. Iyudo ka samoro nitiere positions ma are irrelevant manyiso ni gin political appointees, gin jogo mikelo nikech yo maluwo mar siasa. Okel gi nikech nitiere tich malong'o kata critical service magidhi offer. To mane momiyo samoro yudo ka kata kidhi ofise mag counties wa samoro yudo ka corridor ponga ji mang'eny maluongre ni gin bende gin ofise mag county. To kata kipenye ni to ofisi kaka ofisa mar county en kanye. To nyisi ni me am just an advisor of the governor on political affairs. Koro advise governor osara to chamo dwe ka dwe to sebende samoro gin kata advisors kata boro. To bed advisor on health, obed advisor on water, obed advisor on infrastructure. Nitiere ji mang'eny mokete counties kacha machamo osara to tich malong'o ahinya magitiyo to bende onge. To mano biro nikech kaluwore gi kaka watimo siasa marwa. Mar ariyo en ni counties wa bende poko bedo gi opportunities mabeyo mar mondo gitim godo proper targeting mar gima waluongo ni on source revenue. Pesa mawuok e county kaluwore gi tich mitiyo kata business opportunities kata other sources manyiso ni yore moko ma sirikal mar county nyalo yudo godo pesa mopogore gi pesa ma amalo. To emomiyo yudo ka pesa gi targeting magitimo e on source revenue hinyo gima waluongo ni dongruok kata development expenditure. Koro ng'eny pesa mawuok e national treasury en pesa mitiyo godo e chulo osara ne jogo ma waseneno ni gin officers mag county ma bende gin jok mabandia. To ma hinyo counties nikech yudo ka ng'enyne jogo ma iluongo ni public officers of the county government ng'eny gi gin jogo ma bende gima badho gi ahinya en ni ang'ono ma wayudo as a result of our presence kata bedo wa e county kanyo makoro contribute to wage building. Yudo ka samoro week ka week idhi office ni dwani mondo irom kata gi director, to director onge ni odhi workshop Dubai. Week mabiro cha odhi Machakos, week mabiro cha en Nakuru County like Naivasha, week moro cha koro ing'e ni magi gin contributors nikech samo dhini to odwa dwaro per diem.
Samo dhini odwa dwaro transport. Samo dhini odwa dwaro allowance. Samo dhini ting'eno dhi gi gari mang'eny moting'o ji. Obed driver, moko bende nigi bodyguards gi ma bende are not relevant, not necessary. Obed gi kendo ilongo ni advisor mar governor ni bende nigi personal assistant mare. Moko ripo bed ni nitiere e payroll. To gin jogo michulo gi pesa mar county. Omiyo nitiere gik mang'eny matimore e counties wa madware ni mondo twak mabeyo madhi mbele kaka mar National Dialogue on Public Wage Bill ni omed timre. To ing'e ni bende ma ok apar ni the first time wabedo gi twak machalo kama. Implementation aspects manyiso ni ka wasetwak ma waseng'eyo ni to shida mantiere gin magi, ang'ono ma watimo mar mondo hakikisha ni gigo ma wakelo mbele kaka contributions ma recommendations mag jopiny bende konyo mondo hakikisha ni kata kaka counties wa nitiere pesa molos maber makonyo weche mag dongo. Wawinja ne Suba Churchill bende. Suba Churchill isewinjo kaka Kevin oloso kae kowacho ni ang'o ma ponono miyo counties magwa tiyo kod omenda mathoth ahinya to e wechego mag chulo osara, mano moloyo kata weche madhi e wechego mag dongruok. Kata kamano magi wang'e ni gin omenda nikech wang'e ni kisechulo osara maneno omenda ma osedhi to ponono onge madonjo e yo makare. Ere kaka magi duto inyalo bed ne idino rode makamagi mar mondo mi ponono ka romo machielo maket kod mama dhi mbele Bomas ponono timore kendo to kwane ka podi mbaka en mana macha ni osara podi chulo mang'eny moloyo weche mag dongruok. Erokamano ahinya Sharon, ing'eyo ni kanya neno kaka ji wuoyo Bomas naneno panel mar governors including governor ma Homa Bay ma achiel kuom jogo ma ni pod tiyo gi register machon mar chulo jotich. Gima ne ok owacho en ni audit mar jotich mar Homa Bay County mano timo mano yudo ni nitie jomoko 11 Homa Bay County maonge otese midwaro mondo ne ndikgi tije magitiyo. Ing'eni nyalo bedo gima masira kabisa ka ji 11 go samoro ni e idara mar health matayo ngima dhano to gin jomondiki ka onge otas monego bed ni gibedo go mondo ne ndikgi. Koro ne wana nyoro nyawo ni Gladys Wanga dhi wacho niya an Homa Bay natimo staff audit mayudo ni staff marom kama gin tipo nono ma ok kata dhano. Iwacho staff audit ni counties mang'eny osetimo and sana ka governors manyien oyier. Higa mokalo 2023 Narok notimo staff audit. Kajiado nonyiso jo Kenya ni giyudo ni jotije mang'eny chamo musara tok dhi e tich. Gin jotije manyawawa. Jotije manyawawa. Gavana Nyaribo bende nonyiso wa the same thing dwe mar abich higa mar 2023. Nairobi waka noyude ni kabila achiel moloso 4 kuom 10 mar jotich ma Nairobi. Kata 40 kuom 100 en oganda achiel e Nairobi waka. Kidhi county ma Laikipia bende mane governor machon Ndiritu notimo staff audit higa mar 2019. Embu County motel negi mana somogo ma bene jalupna kawandiko chik mar Bomas technical committee mar ratiro mag oganda Cecily Mbarire be notimo staff audit. To onge achiel kuom governor gi manyo wacho niya an natimo staff audit tayudo kama to magi action masetimo. Siaya unyalo paro nosiepna mangita James Orengo bene okao mana auditor general machon motimo ne staff audit moriembo jatich manochung kaka secretary mar county. Koro gima ok wang'eyo ni kando kachaka wacho ni jok mawinjo gin jo nagi Migori noyudo ni jotije 607
gin jotije ma nyawawa ma owacho ka. Kisii County nonyisowa kotelne gi Simbarati mabosiepna ni jotije 740 ne obadho ne kwan mani itimo kagi timo staff audit. Mae nyiso ni gimomiyo ne jo Kenya dwaro devolution. Thoth governors masani oketo tenge. Kendo gimomiyo apani gimachiel kuom gimomiyo apani riembo jotije manyawawa gi en ni thoth jotich matiyo ne counties obed makaluo kocha obed mapinje mag mwachegi noyudo ka governors mokwongo nosendiko. Koro in idonjo ing'e ni imbo yieri jogi nigi geno ni kidonjo to gimbe gibiro yudo tich. To jok mane governor mokwongo ndiko be pok ochopo e higa mar dhi yweyo retirement. Kore makelo magi. But apani ji onego dogi kendo conference kaka matimore Bomas no onego dogi e gimomiyo jo Kenya nowacho ni dwaro devolution. Nikech ka onge pes dongruok to ten devolution no en okel mondo ochul jomoko mshahara. Thothgi ka gin jok ma e dot ma governor aye gi ma governors mokwongo manotelo ne ka aye. Kora pani kaka riwruok mag oganda onego wandik nikech wan gi ripodegi mag audits ma counties osetimo. Wandik ne riwruok ma sirikal miluongo ni Ethics and Anti-Corruption mondo nyiswa ni to counties gi after kane giseyudo ni nitiere jotich manyawawa gi ne gidil gi issue ni e yo mane nikech corruption nyalo bet ni owuoke ndiko mokwongo ndiko ng'ato nikech oae dhodi oroae dhodhu oruwacho kode dhok achiel en gima ok ratiro en gima is unethical. My Ethics and Anti-Corruption Commission onego kawatua. Kora pani devolution kaka jo Kenya ne woni mana kaka watimo waduto wan gi Kevin Osido kawa e riwruok mag oganda. Wan budget wa 30 kuom 100 ema dhi e mshahara gi chai mimadhi office ga gi rent 70 dhi e project. And ne woni mane mabiro timore counties. Tiro ni counties di duto apart from Homa Bay mancha neno kochwala ahinya yuto margi kaka county gi Kisumu thothgi oketo nyawa ahinya wach mar manyo yuto gi giwegi nikech ka ginyalo jiwo ka ginyalo geno margi pesa mawuok e sirikal mamalo mawuok e sirikal mamalo to mawuok e sirikal mamalo no be ikidhe makata pok ochopo piny kujo to sel kata msara no koromo nikech ka 75 kuom 100 dhi e mshahara to we 25 ne allowances mamoko kia benchmarking trip mar kiango pok ochul council of governors nicha neno auditor general ofwadho chudo moko mitimo e yo ma ok kare ne council of governors mago gik monego bed streamline mondo thoth pesa odhi e dongruok. Tiyudo ni kendo kaka wayiero kaka jopiny thoth ne yudo ni jopiny ok ohero yiero joma mine. Koyudo ni nikech chik dwaro ni achiel kuom adek kata 2 kuom 3 mag jogo mabedo e county assembly ok onego bed ni gin jok ma gender achiel. Iyudo ni thothne joma mine imedo bang' yiero nikech jopiny ok owalogi. Ka jopiny nyalo yiero joma mine mowuok e pap kaka members ma county assembly tiyudo ni pesa michulo nominated MCS ka bende inyalo medi gi modong' ka jogi ose kidho margi mag msara no mondo kel dongruok e gweng'. Osedo ka duoke twak okinyi ma kawuono waduto wayiere ni kono counties onego bed ni manyo yore mopogore opogore ma gin bende kaka counties ginyalo loso godo omenda margi kata ginyalo choko godo omenda margi kigin mopogore kod keto geno kowuok kuom omenda mawuok e sirikal mamalo nikech adera nyaka sani wang'e ni duol mar governors osebedo ka ywak ni sirikal mamalo pok ochwalo negi omenda gino mapono nyalo kata tero chenro mag tich e counties mopogore opogore. Counties ponono ahinya to magwa makaluo nyalo biro kod yore kaka mage mar mondo mi gin bende gine kaka ginyalo choko omenda margi giwegi. To omenda ma counties choko onego bed ni poge yo machalo nade. Onego bed no dhi dute dongruok ose onego bed ni iketo moko mar chulo sara tiketo moko mar mondo mi odhi e dongruok to ponono onego bed atamalo adi. Joyce nitiere gik ma oluongo ni guidelines mose losi
kendo kiluwo chik ma iluongo ni Public Finance Management Act, to bende wantiere gi regulations manyiso ni gin chike masiro chik maduong'. Of course chik maduong' en katiba marwa, but wantiere gi chike ma bende siro kaka wa implement katiba ni. Koro e buoye kanyo wan gi chike miluongo ni regulations. To wantiere gi Public Finance Management regulations manoselosi. To regulations giwacho ni nitiere atamalo madhi kaka 35 moripo bed ni emitiyo godo kidwa dhi kabisa mar mondo ing'i kaka ichulo jotich mag serikal. Okoripo bed ni okalo atamalo mar 35 ni. Manyiso ni modong' to dhi e gimiluongo ni development. Mar ariyo, wantiere gi gimiluongo ni mawaluongo ni on source revenue targeting. Manyiso ni en omenda ma counties oripo bed ni loso. To counties wa particularly makaluo pok osetimo maber ahinya e gima waluongo ni on source revenue. To gima chando counties maduong' kabisa en ni mokwongo wantiere gi mibadhi kata corruption. En corruption ma samoro ing'iyo kaka pesa biro e county to pesa ni ok tim godo gino manende oketne e budget. Manyiso ni redirecting of resources e gik mabende samoro ok nende opangi. Koro ing'iyo ka samoro wantiere gi development kata functions ma county dwani mondo tim e yo magero godo jopiny. Manyiso ni development expenditure. To pesa kosebiro to kwane ka gima nende ondik e budget ni dhi tim. Nikech wantiere gi gima luongo ni budgeting process. Machakre CIDP, County Integrated Development Planning, ayo dhi nyake budgeting processing kai, ma jopiny dware ni mondo imiyo thuolo mar mondo giwach ni to un kaka jo West Uyoma Ward ma Siaya County. Ang'o gini mudwa ni mondo serikal otimnu for the next 5 years. To giwacho giko ma gidwa ni mondo gitim. Aye bang'e, ng'atno mochung'ne weche mag omenda, County CEC Finance kata County Treasury, ndiko ni pesa ma wanyalo yudo kata ma wanyalo tiyo godo e gigi rom kama to rom kama. Aye bang'e titerogi e County Assembly, to County Assembly timo godo public participation. To bende mano osebedo katimore, bende osebed kiketo jopiny piny tipenjo gi ni ang'o mudwaro ni watim ni kose sirikal ponno mano mar loch gwenge osebedo kachaka chenro ma ponno jopiny ok dwa. Bende mano osebedo katimore e kor gwenge magwa osedo. Kuonde moko waneno katimore, but ing'e ni model kakitime bende is questionable. Nikech ng'eny kaka watimo public participation kata yore mag kawo pach jopiny, samoro counties mang'eny especially magwa manyo manosiepe mag jogo matiyo e county. Koro jogo ma are friendly to the subject matter, kobed budget ti iluongo mana jogo ma ginosiepe jogo ma loso budget. Kobed weche mag pi tiluongo mana jogo ma gin samoro ginosiepe mag chief officer mar pi. Samoro gin jogo mokete WhatsApp, nikech samoro bende wanok yoronwa screenshots mag kaka conversations dhi e WhatsApp. Tinyiso ji ni in ka ang' waketo penjo ni to in imidhi ting'o badi, tine midhi mi thuolo aye to jok modong' un wacha ni wayie. Koro ok waseneno ka public participation kata weche ma yore mikawo godo pach jopiny osebedo ka gin effective. To ineffectiveness no ema bende hinyo weche mag budget. To king'iyo kaka wacho ni mokwongo, targeting mar on source revenue, sirikande wa maa e kaluo pok osebedo gi ratiro e yo maging'iyo godo ni projects mage manyalo miyo wa thuolo. To wantiere, for example, as County Governance Watch, ne wasetimo trainings ne county assemblies. Gima hinyo counties wa mar ariyo en ni on source revenue kaka gichoko pesa ni be is not digitized. Yudo ka samoro untiere chiro kacha to pesa ikawe cash, manyiso ni miyo ng'ato pesa e lwete. To kata gimimi as a manyiso ni sechulo pesa ni bende onge, kaka receipt onge. Manyiso ni koro ini chuda to ratiro mar ng'ama choko pesa ni kata clerk kata bed jogo matiye county treasury mantiere e different spaces mag ma wachoko godo pesa gi, transparency mar remittance manyiso ni ng'ani dhi chulo pesa ni bende onge. Omiyo wasebedo ka wajiwo counties ni mondo gi digitize, gibed gi mechanism obed kata mane simo maka ang' ja tax collector jasolo osuru ni osedhir ng'ato to kata nikech gin gi registration business numbers. Tiketa namba ni tidwa ni mondo achul pesa di siling 50. Tae to kase chulo to reflect across the board. Obed
ses kama wachoke pesa e chiro, obed mtokni mabiro madonje county, inter-county transport systems, obed jogo bende machule health facilities, kata obed jogo machule septal kuonde ka. Dware ni mondo wabed gi system masiro kaka counties wa nyalo bedo gi effective on-source revenue management. Mar adek, Joyce, en bende ni pok wasebedo ka wan gi chike motegno masiro weche mag on-source revenue e counties. Wan nikech king'iyo for example, chik ma wantiere godo masiro gima waluongo ni valuation rolls, ma samoro sirikandewa mag counties tiyo godo e chulo gimiluongo ni land rates. Kech ng'enyne waneno ka jo governors wa keto billboards madongo dongo ni gimiyo ji waiver 100% and all that. But king'iyo chik masiro weche mag valuation rolls mag land rates, manyiso ni jogo magedo e county kata jogo manigi lands e counties wa, chik manitie en mar 2000 higa mar 2016. To sani wantiere 2024, manyiso ni we are behind the valuation roll gi 8 years. To king'iyo pesa ma wanyalo accrue kaka sirikal mar county per year, moripo bed ni konyowa e targeting mar on-source revenue, pok wasetimo maber ahinya, particularly from the county assembly and the guidance ma oripo bed ni chiwo neji gi sirikal mar county government, particularly from the county treasury. Omiyo nitiere gik mang'eny moripo bed ni sama conversation kaka mar public wage bill dhi mbele, to nitie mainstreaming issues. Ang'o gini momiyo gigi timore? Moripo bed ni koro waketo gi mondo wamigi opportunities mar mondo counties bende share kodwa. Ni to wan challenges kata pek ma wayudo chal kama, to gima wakwayo ni mondo tim oripo bed ni itimo kamayo. Omiyo nitiere gik mang'eny ma kaka ne Suba Churchill owacho, migepe ma ok gin mag sirikal nyalo bede kanyakla mar mondo wakonyre gi sirikache wa mag counties mondo wasir challenges ma wayudo e both public wage bill and also challenges ma counties yudo e on source revenue. To kwang'iyo challenges ma bende ponono wayudo ahinya to e public wage bill, Suba Churchill, nyaka sani kori wacho ni ponono e kinde gino ma ponono miyo kata counties tiyo kod omenda mang'eny ahinya e chulo sara, en ponono ndike tich jogo maonge kod lony mar ariye. Iketa kita ng'ato kanyo ni ponono en mano mar duoko lwedo ni sira e weche mag siasa, we koro mar mondo mi ami lemo makamae, mar mondo mi agoni erokamano kata obedo ni ikia kata gimora mora ewi lemo makamano. Ere kaka mago inyalo bed kitieko, nikech iwacho ni maga achiel kuom areas of wastage ahinya kalure kod romo makoro dhi mbele kata rumo odiochieng' ma kawuono Bomas of Kenya. Erokamano ahinya Joyce. Ing'eni japuonjwa mar kwano kana some primary ne janyiswa ni kochuno ni nyaka ikop tij jawadu timanye mariek, ja klasi mariek, nikech kikopo mar ng'amofuo to duto dhi rem. Counties kopo sirikal mamalo, to nyo ineno kaka sirikal mamalo temo walo jogo madhi bedo ambassadors, madhi bedo wang' Kenya pinje maoko. Achiel kuomgi okia kata tie GDP. No GDP owacho ni tiende ni oganda tema ne piny. Manyo parliament for the first time nyo wacho ni mae yawa. Mato wadagi. Mato wadagi yawa. Mato jo piny kata kawa dhire to jo piny ok dhi ng'wononwa. Koro magi be timore counties. Ing'eni dwaro ga ni county ka county, every county government kodonjo. Kaka governors mencho donjo. Kata menyicho chako yier kuom modhi tiyo juma mar ariyo. Idwa no loso gimoro ni County Budget and Economic Forum. Counties ma kaluo kae okawinj kose loso County Budget and Economic Forum motegno. Nikech County Budget and Economic Forum no nego be ni kelo oganda mag jopiny maromre go oganda manie sirikal, to jakom mar burano en governor wuon. Koro girome weche mag budget. Ginyalo raise issues kaka koro mane wacho Bomas ka. Ndalo moko ne Commission on Revenue Allocation makonyo sirikal mamalo gi mag counties pogo pesa. No wacho ni gibiro keto pesa moro malang' ne counties man gi public participation law, ni chik matayo
kaka jopiny donjore weche mag sirikal mag counties. Kati neno kamano nomiyo counties mang'eny nokopo openjo counties mamoko ni be un gi chik moro matayo to gigo mana muri rubber stamp margi iluongo ni copy and paste gi kisungu. To ne ok gitimano ni gibelieve gigo, ni gibelieve no oganda nigi paro manyalo konyo gero piny. Ne gitimo mano nikech ne gidwa ni mege yud malang' moro percentage mane jo Commission Revenue Allocation oketo. Koro magi gik mwadwa ni conference matimore Bomas o insist on. Auditing ma Auditor General timo tiende ni ng'iyo ni to pesa ni pes jopiny be otigo e yo makare. But thoth ne wawinjo mana ko Auditor General wacho ni pesa makama ok. Wadwa ni Auditor General wacho ni ya mechanisms me chike dwaro nitie. Ne wayudo ni County Budget and Economic Forum ma Kisumo, ma Homa Bay, ma Migori, ma Siaya nitie kendo tiyo. Onge chieng' mwasewinjo ka counties governors gi ni noromo gi jo County Budget and Economic Forum. To mano gima chik namba 137 Public Finance Management Act mano osido wacho cha osiro matek ahinya. Koro wadwa ni jopiny bende nikech pesa malal gin mekgi. Jopiny be koro sani nyaka bed joma riek. Piny Nigeria ne giwacho ni nikech jodwar osebedo gi rieko mar bakidi ma ok gikoso gondege. Winyo. Winy be nyaka puonjre fuyo ma ok gipiyo kama kidi cha nyalo gogie. Koro jopiny bende sani koro nyaka bed gi rieko. To ma timore nikech riwruok mag oganda manie gweng' kucho ok osebedo gi tegno mar mondo ging'i ni to pesa jopiny michokogi itiyogo e yo makare. Kendo iyudo ni grube kaka bunge la wananchi machon ne otegna ahinya e pinje kaka Kisumu, Migori. Governors nosedhi o compromise. Migori ndalo mane governor mane osewuok e tich ma ok adwa luongo nyinge no yawo nyaka duka ne jo bunge la wananchi machon nego koko ka gineno ka pes jopiny. To en gima ok ber ka county kaka Homa Bay kwa mfano o digitize own source revenue collection to pod tiyo gi register machon mondo chul jotich. In gi an wang'e niya pesa ok ni yudadi en kaka itiyo kode. Ka koro samidwa yude tikelo rieko mikelo ujusi masani mag technology kaka Gladys Wanga osetimo Homa Bay. Motemo digitize manyicha revenue on source revenue odhi malo mochiegni kada chopo nus billion. Kisumu be the same. It is unfortunate ni the same governor pod tiyo gi register machon matene ni samichoke to keto ratiro samitiyo kode titiyo kode mudho itiyo kode mudho. Koro adwa ni governors gote and na nene ka en achiel kuom jo panel mokwongo adwa no nyiswa ni audit manotimo wadwa ni Ochila yako nyis jopiny ma Migori ni jotije 607 manoyudo ni jo mibadhi jotije manyawawa no deal go nang'o nikech ka ok ginyiso wa mano to wabiro hold gi to account kendo wan kaka joriwruok mag jopiny wan gi thuolo mar ndiko ne auditor mar Ethics and Anti-Corruption Commission mondo nyiswa ni to jok mane Ochila yako wacho ka ji 11 mane Gladys Wanga otimo audit moyudo ni onge barupe mane onego ndik go tich. Kisii the same, Embu the same. Jogo ne gitimo nang'o momiyo wage bill pod ni malo. Nikech gima jopiny dwaro ok en ni nyaka ndiko wadwa pana. Ndiko wadwa no samoro ok nyal konya ka ndara madhi ge osiptal onge. Magi gik man to emomiyo ni dwa ni counties bedo gi mpango mar puonjo jopiny kaka county government tiyo. Civic education. Pok na winyo notimore Homa Bay, pok na winyo notimore Kisumu. Do Kisumu temo asebede kuom public participation forums ma Kisumu aneno ka Prof Ngiri Anyang' Nyong'o tema ahinya. But mano gimonego dhi mbele ka wan gi County Budget and Economic Forum
ma jo Kisumu County bionego bende nigo. Anno kiseo counties ahinya, counties manyaka sani pod chulo jotije, mano gi register machon, oting'o kanyo Homa Bay, Laikipia, Marsabit, Siaya kaachiel kod Nairobi. Osido ka duoki e twak okinyi ma kawuono, paro bende nitiere ni ponono onego bed ni iweyo tiyo kod register machon mar mondo mi oti kod yo mar ler minyalo ket kata kinono ni magi e joma itiyo, magi e joma tiyo e county ma kamae to mae yo ma ichulo gi, ponono mae osara ma gichamo dwe ka dwe. Tiyo kod register machon ni ponono ere kaka ponono oketo mibadhi e counties, to mana kaka Suba Churchill owacho ni otiyo kod ranyisi mar Homa Bay, yor choko to ler ahinya, to yo makoro itiyo kode to koro wanyalo wacho ni en yor apanda ma ok nen ahinya. To ponono ka sirikal owacho ni bende sirikal ne dwa chako chenro mar mondo mi ponono chudo mag jotije duto kata mago mag counties obede lai achiel, mano ponono nyalo konyo nade ahinya duoko piny osigo mar osara makoro sani koro bembo jopiny kalore ni omenda mar dongruok onge, mar osara emoket mbele. Joyce, ing'e ni mano dhi timo gimiluongo ni open government manyiso ni ket ayanga kaka sirikal tiyo kendo kaka ochulo joge. To gima Suba wacho ni choko en digital lakini chiemo to en analog ni timre everywhere, kata recruitment mar jogo matiyo sirikal. Kech chiko wacho ni sami dwa recruit ji to mokwongo itimo iketo gimiluongo ni advert e gazede ariyo madongo dongo misomo. To waneno ka counties timo mano. Magi ket nyaka ni wadwaro derepe 11, wadwaro jok madhi ywecho 80, wadwaro jok madhi bedo directors 2 kamano. But sama koro gitimo shortlisting to ok wane ka that openness kata ayanga mwawacho ni bedo, manyiso ni koro transparency chande chako dok piny. To samoro bende nitiere counties matin ma keto nyaka nyinge ji mosedhi shortlisting ma kata ka gi apply ji kata mana 1,000 to waneno ka giduogo ji kata mana 200 to giketonwa kanyo kata WhatsApp kata county newspapers kata gazettes ma gintiere godo. To ka chop sama koro ji osendik tich to kwane ka inyisowa ni out of jogo mano ndiki magi jogo mano apply kata manende wa shortlist magi e jok makoro dhi yudo tije gi. Kanye kama koro mibadhi chakre. Omiyo gima iluongo ni single payment payroll ni en gima bende nitiere ga chon. Kwa mfano wasebedo ka wa engage kata mana gi jogo kaka sani daktache nitiere strike, to wasepenjo gini to gigi dak ne timre ga e chon. To moko sewacho nwa ayanga ni kwa mfano chon ni nyiso yiga ni ka in daktari ma tiyo kata Mandera to chien chudo to jogo michulo gi sirikal te nitie kama gidhi rome gi te makoro ging'ere. Koro director dhi gi driver ne nikech obende en public servant. To sami chule inyiso gin directors foleni hapa line ka drivers kama. Koro ji nong'ere ni ta macha te en ofisa matiyo ka, macha ofisa matiyo department machal kama. But gima timre sani Joyce en ni ok wang'eyo ni kata department mar pi ji adi matiyo e department no. Samoro ludhi kata mane meeting kaka ng'eny ne samoro watimo technical support kata trainings, capacity building ne officers. Tudo kas kara kanye kama koro gibende girome ni akaribe itiyo e department ni. To daka sega nini mage ghost workers kata jotije manya wawacho ka. Omiyo single payment payroll the enhance kata the jiwo gima waluongo ni ratiro mar chudo, transparency and accountability. But mar ariyo bende odhi chako enhance transparency kata open government e departments kata sectors. Manyiso ni kata bedo ni wawacho ni weche mag digitization moripo bed ni time on source revenue kata pesa ma sirikal kaka yore ma sirikal tiyo godo e choko pesa ma nitiere county ma ok ae national government. Manyiso ni koro kata mana sectors mag departments gi be gidhi chako ng'iyo ni to ere kaka wanyalo digitize kata mana yore moko ma watiyo godo e tije ma watiyo kaka sirikal. Manyiso ni koro kata public participation be inyalo ketne digital models. Wawacho ni okochino ni nyaka jidhi e county hall moro kacha ni kanye manyaki chiwe pachi. Kata mana ka in ng'ama tiyo office to nitiere digital system ma ini beta kanyo tidiyo ipenji ni your name, county, sub-county, ward, village, taeti penji gik magidwa penjo go. Tidi adia kama to kisego ni send to weche go idhi tichoko kacha. Omiyo en gima ber maparo ni kotim to bro konyo wa deal gi weche mag ghost workers. Bro konyo wa bende ng'eyo ni to
sirikal mar county tiyo gi pesa di e weche mag expenditures mag wage bill. Manyiso ni koro jogo michulo pesa dhi bede ratiro. Department ka department wadhi ng'eyo ni gin officers machal kama, to pesa magi an en pesa marom kamae. Mar adek bende emoluments kata allowances magi yudo bende need to be standardized. Of course ang'eyo and Suba bende ng'eyo ni allowances ma jogo matiyo sirikal ichulo gi based on job group, class ma ng'ato nitiere. Yudo ka samoro indiko ne ng'ato ma onge kata e workshop no nyinge, mandik ne nyaka job group mare, ma bende samoro ken job group mare, mandik ne nyaka ID mare mago ne signature. Omiyo payments ma digital kamae bende waparo ni kagisechako implement single payment payrolls mag sirikal, to bende bro konyo kata mana other payments ma contribute to excessive wage bill ma wayudo as a country or kaka piny. Suba Churchill, moko kuom gigo ma bende ponono miyo wage bill bedo mang'eny ahinya kipimo koda revenue ratio en gino ma wanyalo wacho ni en winjruok ma ponono ikete kogno koda sirikal kod jotije magi, gino miluongo ni CBA. Nyaka sani koro wacho ni ka en achiel kuom gigo ma koro miyo osara ichulo mang'eny ahinya moloyo pesa madhie wechego mag dongruok. Eni ponono winjruok makamano ma ponono jotije nokete kokgi e kinde ma gidonje tich, ponono miyo gi ratiro kata mar kinde ma giwuok e tich ponono koyange yo makare, to bende miyo gi thuolo mar mondo miyo medgi osara. Ponono winjruok makamage kinde ma counties donjo godo ne jotije mag counties onego bed ni keto gi yo machalo nade mar mondo mi ponono ng'ato kik bed e tich ahinya to ponono gino motimo onge, to sara mare bende kik bed ni medo kinde ka kinde mamiyo sara dhi malo to pesa mar dongruok koro bedo matin. Ing'eni mokwongo ok wanyal seyo collective bargaining agreement nekech kidonje tich kata mana ka ma utiyeni. Ing'eni nitie kaka onego bed ni idho ngas bang' ndalo moro, kisebedo gi ujuzi, kisebedo gi output mari, tich mitiyo nenore. Tich ka tich, obed tich sirikal, obed tich private sector, obed kata ohandi, ineno ka ngimani medo bedo maber moloyo kaka ni chako ohala. Koro gima wanyalo wacho en ni ok ni nekech collective bargaining and winjruok mag jotich gi jok mondikogi, nekech pile pile pinje duto dongore. Yuto mane county kaka Kisumu yudo higa mokalo sani onego bed ni oingo higa mokalo kata higa machielo cha. Koro sami ndiko collective bargaining agreement gi, emomiyo wadwa ni counties oket jiwruok e wach own source revenue ka. Nekech sama gitimo mano, ginyalo kop gi medruok mar misara, idho ngas mar jotich, but gimonego watim ahinya especially e counties wagi. Ing'e nitie gimoro ma jo human resource luongo ni staff rationalization. Jotije wagi be adier be wadwarogi, andang'o ma gitimo. Nikech anyisi ni ka Kajiado County otimo audit, ma county governor nodhi opando ne MCS, koro kodwa ni MCS one, ma koro MCS be wacho ni onge gimoro modwa timo kawuono ka ok ikelonwa audit mar staff. Thothgi ne chamo msara to kuma gitiye ok ne. Koro staff rationalization no miyo upenjori ni adier jotije man gogi be adwarogi, kata mano ohandi kidwa ndiko jalwedo manyalo konyi kata rito ohala samoro kileng'ori and so on, nyaka ipenjri ka be ng'ano be idware, to yes kidware onego ichule pesa di, to pesa michuleno bo winjore gi ngima ma dhano masani onego dagi and so on and so forth. Koro ok wanyal seyo collective bargaining agreement kata winjruok ma jotich timo gi jok mondikogi. Gima wanyalo penjo manyicho nyiswa kata pinywa mamalo ka ni ka sirikal masani choko pesa mang'eny molo sirikande ariyo mosekalo manotelnego Uhuru Kenyatta gi Mwai Kibaki. Sirikal masani hola kende oingo mane Uhuru Kenyatta holo gi mane Kibaki holo, to pesa gi be ok ti kodgi e dongruok, to ok ti kodgi e recurrent expenditure, tiene ni chudo ma pile ka pile ka kata ma dwe ka dwe ka.
koro pesa gi dhi kanye, tiende ni pesa gi ichamogi. Koro kwa nyalo keto more accountability e yuto mag sirikal, obed mar sirikal mamalo, obed sirikal mag county, gigi duto ginyalore kendo jotich nyalo chul kaka gine giwinjore ni biro medgi mshahara bang' ndalo ka ndalo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo adwa ni wakaw yueyo marwa mokwongo eka waduog wadhi mbele kod twak marwa. Nyaka Ramogi Ajong' wakaw mana yueyo madundo. Ote magi bende abiro bedo kasomo bang' yueyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeneza habari, naambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino. Cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, sio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa. Ushinde. Ngoma Wake en od jothum. Ngoma Wake akelo ni mix mopwest. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Wake nyinga en Papa Viken wukich kichario kichadek kichangwen kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Wuoth mar manyo chang wawuothe piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyomba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy. Asa madwa wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod osigo mar osara. Mano kaluwore kod romo ma odiochieng' ma kawuono biro bedo karumo e kar romo maduong' ma pacho kae, mano Bomas of Kenya. Bende en romo mosebed katimore mar poro wach ewi kaka inyalo bed kiduogo piny
kata iduoko chien osigo mar osara manyaka sani koro bembo piny Kenya kaachiel kod counties mopogore opogore ka nitiere counties mathoth matiyo kod omenda mang'eny ahinya e wechego mag chulo osara kaachiel kod chulo omenda mabalang' kopogore kod omenda magiketo tenge ne wechego mag dongruok. Kapo ni kitudori kodwa gi sani pok ilewa ahinya nitiere kae kod welo ariyo Kevin Osido jalony weche mag telo kaachiel kod Suba Churchill ma bende jalony e weche mag telo. Singo ni nabro bedo ka somo moko kuom ote ma uchuolo no okinyi makawuono. Ote makamago abo bedo ka somo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to japiny manenowa kokale yore waduto te mag tudruok to pache en mane. Kotudore kod thuon wach ma watwake kawuono. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni shida ma Kenya ka en mibadhi gi ukabila. Weche limbe makagi kacha onego wapunguza. Geche madongo matiyo gi mafuta mang'eny onego sirikal ranga. Presidential escort onego bed reduced nikech kanyo odhi mbele kowacho ni kanyo kama kuonde ma pesa ikethie. Arita mar jo sirikal bende ok onego ketie security modhuro to sechego to arita kwe mar jopiny to racha. Wach allowances mag top government officials bende onego ranga. Piny madwaro dongruok dak prioritizer osara. Okinyal dakie od 50k to osachi to en 70k. Mogik to public participation owinjo bedie ok ni ji medre osara to jochul osuru ma en japiny to kia wachno kendo sandore. Awinjo twak ka an umoja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng mano paro maliw ahinya mochwalo kanyo. Dennis Abila wacho ni mago duto pod ni kuom jopiny ijuogo oganda mang'eny pesa mathoth mondo ochulgo jotich matholo kuora kar tich. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Med chwalogi kokale namba mar 3 mbui maro mar Facebook wendi biro bedo kiyudo wakacha achiel kachiel. Paro makamago abro bedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kod twak Kevin Osidi winjo kanyo kaka Ruth Nyathi Ochieng oloso ka bende koro wacho ni omenda ma bende ichulo jopiny to gino mopogore kata kod osara en omenda mabalang'. Kata kamani wacho ni omenda mabalang' onego bed ni obedo rationalize matiende ni chule ponono maromre ne ponono jotije te mag sirikal. Kata kamano gima dhiera nitiere omenda mabalang' moko ma bende ponono ichulo kaka mago mag ponono kata wawachni kata sitting allowance ma imiyo jopiny. Kwa ng'iyo kalure kod report ma bende no gol odiochieng' manyoro mano kalure kod romo mar Bomas. Nitiere omenda ma ichulo mabalang' mathoth ahinya. Wantiere kanyo kod domestic travels, wantiere kanyo kod foreign travels, sitting allowance kachiel kod kwa ng'i allowances go duto gin omenda mathoth ahinya. Ipani gin allowances mage monego bed ni bedo rationalized bar mondo mi ponono ok ni moko ichulo mang'eny ahinya to moko ichulo ponono matin ahinya mamiyo podi wechegi mag chudo bembo piny Kenya. Ing'e ni kaka waneno omenda michulo kata allowances gi gimomiyo waluongo rationalization en nikech waneno kaka gigi timre. Tiyudo ka samoro iluongo bura to nikech jatelo ong'e ni samoro gima ji dhi wachono en gima bende oklichne ahinya. Obiro to jaso nyinge to bet dakika 10 osea. Ing'e ni sasa ya musebet no nikech en omenda mar bet sitting allowance. It doesn't matter amount of time kata mana output ma wayudo kuom biro nino. Omiyo dware ni mondo wang'e ni to kata ka waloso buchegi to ng'ano gini ma wadwa ni mondo bi. To omenda ma waluongo ni sitting allowance bende en gima ochuno. To ere kaka chuno ne ni contribute to the final monthly pay ma waluongo ni salary. Kech magi te miyudo ni ka ng'isegogi tek job group ma waluongo cha. Kech ng'ato ka ng'ato nitiere gi job group mare to nitiere pesa ma mimiye. Koro yudo ka samoro ng'at achiel obiro gi driver mantiere job group mopogre to biro gi bodyguards ariyo. To kose biro gi bodyguards ariyo to bende nitiere personal assistant. To en personal assistant ma male and female. Ma female ting'o bag. To male koro tijen mar mako simu sama en obet motimo sitting allowance.
ni so and so is calling ni seni just give me some few minutes. Koro nitiere gik matimre mang'eny kabisa to sitting allowance ni onego bed ni chiwe adiera kunikech kwa ng'iyo ma en ng'at mondiki afis makamae ochamo sara to ponono gino moluonge en gino motudore kod tije ang'o momiyo kedi chake miye sitting allowance to en gino romo maponono luonge ma otudore mana kod tije wati kata kod ranyisi jod bura kinde ka gidhi od bura kacha nitiere omenda mimiyogi bende ber kimiyogi to mano tijgi ma jopiny oyierogi mar mondo mi giti. Emomiyo waluongo rationalization nikech kwaseng'eyo ni pesa michuli ma en salary chande en pesa maromo kama to wang'iyo ni to contribution mari based on the pesa ma iyudo ni en ang'ono nikech koro sitting allowances gi nikech bende wang'iyo ni nitiere mechanisms ma government tiyo godo mar mondo gi arrive at kimoluongo ni gross pay manyiso ni iketo gigi tete kana achiel nyaka house allowance, security allowance, travel allowance gigi te ma contribute to pesa ma ng'ato yudo. To discussions madhi mbele kaka matimore Bomas ni oripo ing'eni magi gik ma ok ging'i kech gin gik ma controller of budget wacho, auditor general wacho gi, maybe public service commission bende kech gintiere gi data gi, but recommendations moripo bed ni itimo, for example ripo bed ni wa agree ni sitting allowance oko chuno to nikech kaki wacho maber Joyce kata kidhi e county assemblies kata idhi mane national assembly kai kata senate ng'eny jo los bura kata jod bura gi biro mana e meetings mar mondo giyud sitting allowance to king'iyo contribution margi kata king'iyo output ma giyudo as a result of bedo gi e bura ma kata twak madhi mbele no to kineka bende gin gi contributions ma add value e gik ma wacho gi omiyo recommendation en ni sama watimo dialogue on public wage bill to wang'iyo ni what are the other contributing factors ang'ono gini kendo mamiyo wage bill ni bedo maduong' other than comments mabende wasewacho nikech ka wantiere gi jotij sirikal mang'eny manyiso ni sitting allowances bende dhi medore to ken sitting allowance kende nitie moko kanyo mabendi somo domestic travel manyiso nowa Nairobi ka odhi Kisumu ting'eni rate mar Kisumu gi rate mar Mombasa gi rate mar Nakuru bende opogre nikech mago iluongo ni cities opogre gi kodhi Isiolo kata odhi Laikipia kata odhi mana Kajiado to ga kata Machakos bathe kae omiyo magi gintiere gik mang'eny ma contribute to the wage bill ma wawacho cha but challenge mantiere en ni understanding mar jogo mindike tich and of course some of them bende gin recommendations michiwo gi Salaries and Remuneration Commission nikech gine magichiwo allowances based on these rates omiyo beyond just looking at the major contributors nitiere gik moko mabende dwarore ni mondo wang'i ni to allowances ma wachiwo gi are they commensurate to the output kata results ma jotich mar sirikal miyowa to sama ng'ato dhi e bura who are the critical people moripo bed ni dhi e burano manyiso ni for example ka en kata wawach ni CEC waziri mar sirikal mar mapiny mar county ng'ano gini moripo bed ni dhi kode ma are critical contributors onyalo bedo chief officer onyalo bedo director to sama gidhi ni bende Sharon Joyce ok ochuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka dhi gi mtoke wanyalo kawo mtoka achiel to ka gisebet ji abich to driver riembo to gidhi mage weche moripo bed ni wawacho nikech jogi bende ni samoro ok ong'ere iyudo ka CEC ok ong'eyo kata mana chief officer mare samoro kaka Nairobi ka department achiel nigi chief officers 4 to most of them bende ok ong'ere maber koro ka gin kana achiel kamano to konyo gi bende ng'ere gi understand each other personal communication skills ginyalo share ni ing'eni waziri kata barua moro na kelo niga 2 months ago pok aneno kise action to kikonya then that way konyo gi bende mar mondo gi achieve certain targets bende ma bende samoro ka gipogore kamano to konyi to waneno ka most counties gik matimre counties ng'eny Joyce kata sani wantiere gi tuge madhi mbele Kilifi tiyudo ka county achiel ohaya buses aboro nitie mar supporters kia directors mag kia ng'ono dhi yorgi county assembly members bende dhi yorgi to bende gin gi staff ma ai county assembly kanyo a lot of things maparo ni kawanyalo agree as a country ni wage bill hinyowa kabisa then wanyalo make certain personal sacrifices to in that rationalization bende wanyalo ng'ere ni wanyalo winjre ni to domestic and international allowances
Angono momo international ni nyaka bed mana plus 100,000 depending on class kata mana job group ma intiere. Bende nitiere kaka wanyalo rationalize ma wawinjre ni kata kidhi kucha tinyalo ka en kata mana workshop mar 1 week to idhi mana on the day to the date ma I present. Okochuno ni nyaka ibed kacha for 1 whole week. You can do it on Zoom. You can do it on webinar. We digitize our systems mondo we make it easy for Kenyans to also participate. Mondo jogo ma are supposed to participate kata midwaro kanyo dhi kendo gitimo gigo ma gitimo, but wang'iyo kaka omenda ma watiyo godo e kuonde mag allowances ma are not critical bende waduoko piny. Super Churchill midenda go embe winjo pachi kotudore kod omenda no mabalang. Kalore ni omenda mabalang bende waneno kichulo mang'eny ahinya e counties mag nikech kwang'iyo kata kod ranyisi county ma Migori kwang'iyo omenda ma gisebedo ka gitiyo godo e recurrent amane expenditure en $582.9 ka omenda ma gisetiyo godo mano e omenda mabalang duto en $208.35. Omenda mang'eny ahinya gichiegni mana romre. Kata kamano ere kaka inyalo duok piny omenda mabalang waneno kichule counties mopogore opogore korka kore? Ing'eni mokwongo en masira kabisa ka county kaka Migori tiyo gi pesa makamano e chulo omenda mabalang. Nekech Migori achiel kuom counties manobedo singled out kaka achiel kuom counties alongside Busia and a few others ma pod nigi dhier extreme poverty. Dhier moro ma ni wacho chon ni ng'ato gwonyore gi pado cha ni pod ni e Migori ka. To kiringe i Migori ineno kaka en piny momiyo. Dhier makamano ok onego timre. Emomiyo nokel devolution. Ni mondo devolution omi dongruok otimre yo ma haraka mondo jogo modhier ahinya ka ma iwacho ni extreme poor ka oyud kaka idho malo koro ngimagi bende obed gi yot moro matin. Koro en gima rach ahinya nikech to gimomiyo an wach mar sitting allowance ni adwa dage. Ing'eni ma wach sitting allowance ni omiyo wan gi jobura moko kata lejiko ma malo ka ma pok nowacho kata ni Mr. Speaker sa. Koro can we talk can we peg it on contribution mar ng'ato? Nikech ere tiende chulo jalejiko ma ok wuo e bunge. Eno bira no kelore mar mondo mi yud omenda makama. To kipenje to wacho no bere ground. No yieri mondo ibed dak no donga e ground kuno. Ka ground kuno emo bere kaka giwacho no. Nikech asewinjo ka moko ji tetea ni ground to karachi ahinya. O ground jo piny no golie ground kuno mondo ibie lejiko. Mondo represent onge kaka inyalo represent jomoko ka ok iwuo. Kora allowance michulo jobura mokwongo in my view should be changed from sitting allowance to contribution allowance based on gimiwacho. Chon ne iwacho ne nitie MP moro ma Migori maniluongo ni manose nindo akiani nyinge Orwenya ne ninda lejiko to kowinjo ka ji go tiendegi What about Migori? To embo chung what about Migori? Koro gigi Migori yok nying mabere mumi wadwa ni devolution okila yako nyaka koro tem mondo gol Migori because history will judge him harshly ka he took over the leadership mar Migori County at a place at a stage ma iwacho ni Migori is extreme poor to tiyo igni abich kata par to we Migori kama ne entiere cha. Kodwa ni pesa duto kendo mar ariyo kidwa ni gol wach mar mibadhi mag tie wach pesa gi. Nya wache program moro e studio uka ni mondo wajiw counties omed yuto gi giwegi wapeg allowances and mishara to own source revenue. Until we do that, mondo warisa wache ni pesa moya national government, yes, it should go to the county as a midware, but only this percent can be used to pay salaries and allowances. Mondo waring fence pesa moya national government for development. Ka okwatimo mano, onge counties ndalo moko ne an gi minwa moro mabathe matin. To ne wanyise ni dongimbe seche makoro wa Nairobi kucho dwani yud gimoro mitimo ma duoko ni pesa e lweti.
to jirende moko dhi onyise ni ng'eni kitimo gima Churchill gine wachogo to ok gibioro ni pesa. Koro counties moko be and governors moko e pinje wakocha chalni ni giparo ma piny ma chon ilan ma gifeel ni kagi medo own source revenue to samoro jo national government. In fact, contrary to that, counties, the Commission for Revenue Allocation, onego beni chiwo pesa mo malang ne counties more kaka koro nyicha Homa Bay otimo cha, kaka Kisumu nyicha otimo cha. Dwani medo gini wamedu mamondo umed jiwo on source revenue kata ka en digitization to pesa gi kosechoki to wakwayo Gladys Wanga ni samitiyo kodgi beti kodgi e yo mayanga kiki digitize choko to sa chudo tidok e register machon. Mibadhila go ok kony nikech jo Homa Bay ano ka jo Homa Bay lakini an gi wede mang'eny Homa Bay. Ka nitie county mane mapoko oyudo dongruok e devolution ka higni 10 bang 2013 mane ochako devolution ni Homa Bay. Ne oketgi gi ng'at moro ni jamawego ipako makarwath gimotimo malong'o to onge. Jopiny be ok nyal bedo gi paro moko machon kani wacho ni jo counties kwalo pesa to jopiny wacho niya ni to kata gikwalo to gin e gweng' ka kata gibiro gichamo go odhi oduogo to mana odhi oduogo ma gweng'wa ka gipogonwa. Koro sani chame ma kata minyalo gergo ndara minyalo pago minyalo gergo rake chiro mondo jopiny oyud kama use gik moko onge. Jopiny koro nyaka wach ni ne okwongo wawuoni kuchamo to ubiro keto ka. Kidhi county kaka Homa Bay thoth otende mang'eny oger gi jogo mosetiyo ne county. Apani ne gitimo mana kaka jopiny ne dwaro no. Koro sani nikech gin gisedongore, koro it is the turn of jopiny be mondo dongre. Ema wadwa ni Gladys Wanga's leadership okel pogruok. Homa Bay Ochila yako okel pogruok. Ngiri Anyang' Nyong'o nikech otiyo tamne mogik okel pogruok Kisumu. Siaya na sewacho ni James Orengo mosiepna kabisa ne kodonjo otimo audit kendo kelo mano wuok audit ajano machon wadwa no nyiswa ni audit report no bose implement nikech onge tiende timo audit kata bura moko makoro gichokore go e Bomas gi ok nyal tiyo gi pesa ni keto bura Bomas to discuss kaka utiyo gi pesa marach. The solution can only come from others and not the same governors who are the culprits in this situation. Koro wadwa ni gigi duto kombe moko mane Orengo wacho ni deputy governor ng'iewo kia mar milion adika. Nitie kombe moko makoro nego bed auctioned. Okela Nairobi ka ni komni wadwaro ng'ama wuod min gi madwa ni be obede kom moduol beteni. Ne ong'iewe kama to mae benchmark reserve price en ma. We want that to happen. To kodwa winjo gik moko ka ncho timore Siaya no siepna miluongo ni Chris Owala. No dwa negi nikech openjo. No. Not from James Orengo, my friends. Orengo en achiel kuom jogo mosekedo ne piny ne ratiro mar dhano. Ok onego bed ni ng'ama kedo ne ratiro mar dhano kaka Chris Owala idwa negi e function ma James Orengo nitiere nikech openjo weche mag Anno kwa donko dakika matin kende twatieko twak marwa okinyi makawuono kata kamano chieng' wuok tich e kinde ma jatenda duol mochung'ne chulo jotije osara e pacho kae SRC Lynn Mengecha ne loso e romono mano mar National Wage Bill Conference mar adek madhi mbele Bomas of Kenya. Nowacho ni onge jatich moro amora mar sirikal mibro bed kimedo osara kalore ni nyaka koro gitema mano wage bill mapacho kae makoro ni malo kata kamano wang'eyo ni e kinde ma kata kaka Churchill nowacho ni e kinde ma jatich keto winjruok gi ng'ama ondike tich onego bed ni en winjruok ma ponono kochopo sama kama to onego bed ni medi osara ponono ichori e lemo machielo mar ngas mabiro bedo ka chocho ratiro mag jogo matiyo ne sirikal kose ponono bro konya diera e taming the high wage bill makoro wantiere gode pacho ka osedo. Mano to dhi chocho jotich mag sirikal keche ingeni ng'ama tiyo sirikal okirom kode samo chako tiyo sirikal. Nitiere jogo ma osedhi e skul gisitiyo kuonde mopogore opogore. To sama indiko gi tich mar sirikal manyiso ni sirikal ne dwarogi
keche wasewacho e session mokwongo ni nyaka ket advert manyiso ni sami keto advert nitie gimisetimo on your performance miluongo ni gap analysis. Ting'e ni waonge gi director in charge of water. To wadwaro gi kata mana buro for example nikech koro wan gi 8 wards maonge jogo madhi chung'ne. Koro sama gibiro ni to nitiere scales bende kaka asewacho ni kaka wasewinjre ni job groups manitie. To job groups nitie based on many indicators including education levels, skills, many things gik mang'eny ming'iyo. Omiyo dware ni sama madam SRC chair loso kama to dware ni mondo ng'e ni to ere other contributors indicators ma chalo nadi ma SRC ng'eyo nikech SRC to en constitutional commission momiwa gi article 203 mar katiba marwa to entiere gi gigo moripo bed notimo. Mokwongo en recommendation mar chudo kaka ichulo jogo matiyo e sirikal. To kose recommend kamano to dware ni mondo giti gi other government agencies including EACC. Kech bende wantiere gi jogo matiyo e sirikal man gi lembe madongo kendo gin jok ma ongirore mong'ere. But king'iyo kaka gisebedo gi weche mag mibadhi kaka pesa ma gikwalo kate county kata pesa ma gitiyo godo marach e national government, ang'ono gini miketo mondo wahakikisha ni pesa go duogo chien mar mondo kik wahiny jogo madwa ni mondo giti e sirikal to tich ma gitiyo maberno dware ni mondo imiyo gi promotion. To kwa wacho ni koro nikech wan gi public wage bill ma is contributed by other factors, nitiere gik mang'eny ma wase discuss kae mamiyo wage bill ni nitiere. Omiyo dware ni SRC ng'iyo ni to ere kaka wanyalo siro performance indicators, kaka wanyalo siro weche mag chwalo jok moko from one level to another kata promotions other than hinging it kata kete e weche mag wage bill. To nitiere best practices bende mosebetie. For example, wantiere sani gi pesa milongo ni floka, Joyce. Floka meaning ni en locally led, financing locally led climate change actions, a county's kacha. To en pesa ma World Bank okelo madhi mana over hundreds of millions of shillings, World Bank and other agencies. To kaka counties yudo pesa ni, inyiso gini nyaka ubed gi percentage mar kata tamalo 1.5% thereabout mukete budget maru as a county. Tudoka counties ma benefit from this money, about 41 of them already, gin counties mosekete budget gi. Magi se andikiana gi World Bank through Minister of Environment, Council of Governors and others, ni pesa mawadhi keto, madhi hakikisha ni wan gi climate change mitigative measures and pesa marom kama. Omiyo onge gi mata moa as a country, ni kawa sebet piny kendo wabedo gi twak maber kaka mar national wage bill ni, dware ni mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo make certain sacrifices. Kaka ne Suba wacho, counties nyaka nyiswa ni to wadhi urunu pesa maromo kama based on your contributions mag on source revenue. Nikech counties gimomiyo ok gitim maber ahinya, gitimo gimiluongo ni over targeting. Ng'ato ndiko gik mabendo ng'e ni onge okodhi gire. To ka giloso budget, to pesa gikete budget. Koro samang pesa ma osebiro mo national government against the on source revenue targeting ma giketo, tido ka pesa dok piny. Koro pesa ma gitiyogo en mana pesa ma e national government. Omiyo dware ni sama chair mar SRC loso kama to bed nyaka gi jogo mochung ne weche mag on source revenue e counties, particularly through the Council of Governors. To nyis gini, yes, you can have this amount of human resource or kwabitamu promotions and all those other things. Promotion to nyaka jibed promoted. To back manani samuti mokama to ngeni I promote people based on availability of funds. Okinyal promote ngato from this level to an higher level, tingeni kosudo kata mana ranga achiel kata job group achiel to pesa ne dhi malo. Tinge maber ni pesa no to onge. Koro ang'ono ma wadhi timo nikech SRC ong'eyo through Public Service Commission the total number of public servants ma Kenya nitiere godo both at national level and at county level. To bende ging'eyo ni sama ng'ato dhi promotion kata sama ng'ato dhi et twak ma ilongo ni higher level of education kata kodhi timo course mamiyo bedo promoted to ng'ano kwayo leave. Koro ging'e nyaka jogo ma are out on leave pending promotions. Ang'ono gini magi put in place mondo wakisha ni sama giduogo at their workstations makawa promote gi
to pesa bende wantiere godo as a reserve amount ma wadhi chulogi based on their promotions. Suba Churchill pachi gotudore kod koso medo jotije mag piny owacho Sara kalore ni en chenro makoro SRC temo mar mondo mi obi godo kaka yorno mar gayo mano omenda mathoth ahinya mitiyo godo e chulo Sara. Ing'eni gima SRC pok onyisowa en ni jok ma kaka nyicha ker motelo ne Kenya ogwelo kaka rotichgi ni advisor. SRC pok onyisowa ni advisor ichulo pesa di. Nikech ng'ama oseluong ni advisor at level mar rotich, basic pay en 400,000. Giko ne komed gi marupurupu moko gi obro chopo $1,000,000. En ang'o ma rotich nyiso ker ma minister mare mar finance ok nyal nyise? Can't we have a way mar tiyo kanyakla gi professionals ma ok wandiko gi kaka jogo machamo mshahara dwe ka dwe? Kendo mae kisomo County Government Act kata iyudo ni nitiere kaka chik matayo counties dwani county governments manyo professionals. Koro kwa mfano Kisumu, Homa Bay, Busia and wherever bedo ni wan gi professionals e weche mag gedo marom kama e county. An samoro ginagina jok ma idwaro chai moro, iloso chai moro, iloso budho kodgi ugo mbaka ni to unu neno ni wanyalo dongore yo mane. But ma ogidwa timo nikech nitie watne moro achiel kuom professionals go modwa ni okete e payroll mar county. Advisor. In the name of advisor. King'iyo county kaka Taita Taveta noyiero jomoko mang'eya, gin jok mang'eyo. Jok moko manokwalo pesa ni era par kia marang'o mar lweny mar piny. Manotimore kia Taita Taveta higa mane. Gin jok ma cannot even advise you on anything. But omigi lemo go mondo gicham go pes jopiny. Magi gik ma SRC onego nyiswa ni jok miluongo ni advisors ma president nigi mage, deputy president awinjo ni koro rundo gi piny mangima, ministers ka minister mamoko ondiko kata mang'eny moloyo kaka chik dwaro. Nonyiswa Moses Kuria achiel kuomgi and so on. Pesa di malale yore mag yiero jodonga makata gima gitimo malong'o ok nyal wachi ne jopiny mondo winji. Magi gik manyakwa wachi mondo sami nyiso jotich ni koro wachungo medo mshahara tise account for michokoka. And it is beautiful ni nyicho nyiswa jumbe ariyo mokalo ni sirikal masani choko makama, olo makama, to tiyo gi makama, ma ok otigo ka odhi kanye. Ka ok wa account for mwachoko gi mwaolo, to wanyiso jopiny ni waonge pesa mwabedo ugo mshahara. Gomo kaka makoro madhi mbele mar doctors gi biro mana medore nekech ka onge accountability, obede county government, obede national government, we must rationalize staffing and these things, busy bodies mwalongo ni advisors. Maki penjo gi malongo gi itimo makonyo jopiny, be jok moyiero gi ok nyal nyisi. We must be blunt. Obed jok man jochir mwa penji ni to jok ma yiero ma kero okete ofise gi, ma deputy mare okete ofise gi, ma governors okete ofise gi. Nikech sama governors yiero advisor, ang'amo no CEC be yiero ni ma advisor mar kama. Ano kwa thuolo marwe moru. Koro mago e gik monego wachi mondo. Wachna mogik en ni wabed gi ratiro, wa improve public participation. County ka county obed gi county budget and economic forum molos kaka chik dwaro mondo waduok chien mibadhi matimore e tiyo mag pesa gomenda duto ma counties yudo. Kevin Osido wachni mogik thuolo marwe morumo kinyi makawuono mana mapiyo piyo. Mokwongo adwa kwayo jogo ma otelo ne serikal, particularly serikal mamalo, ni sama wabedo gi twak machalo kaka mag National Public Wage Bill, political goodwill en gima very important. To goodwill no waseneno kendo conversations dhi mbele
to goodwill no dware ni mondo bed in the implementation. Number 2, Ethics and Anti-Corruption Commission konywa uru mar mondo pesa mosekwal, pesa ma wawito out of mibadhi mag corruption, mondo wane kaka wanyalo duoko gi jogo ma are suspected cases mantiere madhi mbele mondo tieki. Mar adek en ni sama wabedo gi weche mag twak mag national conversations kaka mar public wage bill, wakete nyaka weche mag debt register. Omiyo wadwa kwayo ni a lot of the resources ma wa lose are actually going towards payment of debt. Debt ni en ang'o? Wasechula di tadi modong. Ka wanyalo bedo gi debt register bende sama wawacho weche mag wage bill to bende wasoye iye kanyo national debt register mondo jo Kenya ong'e ni ng'ano ma wan gi pesa ne to wasechula di for how long to wadhi medo chulo gi kuom higni kata dweche maromo nade. Erokamano ahinya Kevin Osido kaachiel kod Ina Suba Churchill kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak otudore kod osigo mar osara. Nyakora Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machope giko mar twak marwa. Adwa nasom ote achiel kende mar Engineer Lazaro Kanyambok. Ng'isa ka en ni Joyce Elephant in the Room en josiasa ma ka oyier to temo mondo ofix supporters kod sycophants everywhere. Gini miyo wabedo kod bloated governments mamuonyo pesa mathoth zaidi. Keto well-laid structures kaka governments gite timo hiring kendo keto limit mar expenditure. Ngama create positions maonge katiba to fix in cronies should be prosecuted. Mano corruption. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Erokamano ahinya kuom ote ma uchwalo no nyaka Ramogi Ajwang'. Thuolo marwa emorumo gi sani. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo bang' yweyo chenro mabiro en tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta. Kik idhi mabor. Ninja the entertainer. Lungai DJ Smollett le principale la rumba. Ngakoro Ramogi Ajwang' wacho ni tudri kodwa chiengeso ka chiengeso kokelo ni chenro mar tiedero. Chakre sa faga chiel nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny moting'o pedro. To ye kanyo bak njangolo mar Juma. Ngakoro Ramogi Ajwang' kumotingo Madilu system, kumotingo Zaiko Naganaga, kumotingo Joski Kiambukuta. Yeso kwa ngeso wangi sinango. See you there.